Wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay kama nyasi mar ndalo ariyo mar piny Luo ma okelo kanyakla oganda Luo kod jotelo e kaunti ang'wen ma Kaluo ne ochaki ayanga e kaunti ma Homa Bay kendo ne otelie gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, nyasi no chopo e ng'iende odiochieng' ma kiny kama kiny ne yange ker manyien mar Luo. Nyasino mar tipo mane obagi e skund sekondar ma Homa Bay okelo kanyakla oganda mowuok e counties ang'wen ma Kaluo ka thoro mare maduong' en sungo Luo kitgi gi timbegi kod jiwo riwruok kod achiel mar oganda Luo. Bende ne en thuolo mar sungo tuke machon mag Luo kamoting'o ywayo tol, diedo pi, mielo kondo, goyo picha adhula mane otim Raila Odinga Homa Bay Stadium e kind tuke mamoko mane kelo oganda Luo kanyakla. E kindeno jolony kaachiel kod johistoria mong'eyo sigand Luo ne oyudo thuolo mar chiwo sigand Luo ka owuok e piny Sudan ma milambo kod tije ma opogore mane joluo timo e kinde machon. Nodonjo gi Kisumo kato gichopo Kano, mano ok en kamano. Jo-Kano be nokalo mana Guyoma ka gin gi jo-Karachuonyo kato giduogo koni. Koro jo-Kano nodak gi jo-Karachuonyo. Emomiyo jodongo madongo mong'eyo winjo kiwacho ni no kog Rachuonyo. To gimomiyo jo-Kano nodar kaa Karachuonyo ka gidhi Kano, ne ok giyie gi timbe jo-Karachuonyo moko. To nikech kane ja-Kano ogo tat dero, ja-Karachuonyo dhi adhiya to kawo tat dero to kawo. Jodong Luo be ne oyudo thuolo mar twak ewi kit Luo kod timbegi ka giyango ber mar riwo oganda Luo. En riwruok kanyakla achiel ma onge gimoro mabedo e kindwa kod. Wariwore socially e Luo Council of Elders. Wariwore politically, waketo oganda mar Luo obed kanyakla. Anyalo wachonu ni gima duong' ma nyaka wamany en bedo kanyakla. Bedo kanyakla omiyo oganda moko matin mane Great Britain miluongo ni Anglo-Saxons gin oganda manok to ne gibedo kod riwruok achiel motegno. Riwruok achiel margi noero nomiyo giwuotho ka gipakore ka giwacho ni the sun never sets in the British Empire. Tieng' ma kawuono, tieng' monyuol kawuono ema ketho Luo. Tieng' monyuol kawuono madhumo dho wasungu ema ketho Luo. Joluo lal. Joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur giweyo kaka itimo chon. Wach mar dala, ka in gi mon ariyo kata adek, to chieng' midhi golo pur, ting'e kumidhi ninde. Miluor mier udi te. Kata dalani moro mani kure, to kitieko ka, tidhi kocha. To mano tinde jaluo ok tim. Nyasino ne oyuore gi jotelo ma opogore kamoting'o gavanas ang'wen ma Kaluo, jood bura kaachiel kod jotelo mamoko ka ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne wendo modhial e kinde nyasino. Odiochieng' ma kiny nyasi mar piny Luo biro chopo e ng'iende gi keto e lela ker manyien mar Luo moyier kuom jodongo aboro mane ooro kwayo margi e lemo mar kom ker. Jodongo mag Luo ne obedo kod aput margi e lalruok ewi ng'ano wendo monego bed ni kawo kom mar ker ka odiochieng' ma kiny oganda Luo rito neno ni to en ng'ama idhi sidhi kaka ker mar Luo. Jowi! An magweyo wuod Jakotoche, wuod Jamarewa. Lupo mapacho mudho mika. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.